Kendo wadhi e kaunti ma Homa Bay kama sirikal mar kaunti no osechako chenro mar chulo nyamrerwa ma kwan gi romo 2,950 kaka achiel kuom chenro ma en go mar bero sekta mar thieth kochakore e kor gwenge. Gavana Gladys Wanga kuom thuolo mar jumbe 2 osebedo ka bago romo gi nyamrerwa e sub counties te mantiere e kaunti ma Homa Bay mar manyo riekni ma inyalo berogo lwasi mar tich ne nyamrerwa go. Wanga omedo ni sani nyamrerwa te e kaunti no yudo chudo margi dwe ka dwe e simbegi mag ong'we yamo ka okoni mano en singo mane omiyogi e kinde mane otimo kampen. Bende oyango ni piny owacho mare dhi nyime gi chenro mar rwako nyamrerwago e okumba mar thieth mar NHIF mondo gin bende giyud thieth makare. Wawacho ni wach moro ni ng'ato nodhi omo pesa Homa Bay kia ka nochopo e gine Kosele to ji orwamiae momaye gicha ma koro chopo ka gino onge. Samoro jomoko yude, samoro jomoko ok oyude, samoro kia otimore nang'o. Mano nwawacho ni wach mwatieko nikech piny tindo biro digital, ng'ato ka ng'ato be nigi simu. Koro pesa nyaka donj ting' ting' e simb ng'ato ka ng'ato. Joma registered e NHIF, un koro ok uchak uchul NHIF ni dichak ichulo pesani. Joma ok registered dhi bedo registered, pesa u osechul from May. Koro udhi adhiya nyime gi thieth. Nyaka ne wachak wuotho kodgi, nyaka ne wachak chulogi, waseneno lokruok kendo waseneno pogruok nikech kata osiptendewa, tich mwasebedo kwatiyo osiptal, improvements mwasebedo kwaloso, gin ema gidok ginyiso community ni osiptal ma kama sani nigi equipment bila ni, ka in gi chandruok bila ni tinyalo dhi kama kama tinyalo yudo konyruok.